Tiere bende mago motenre kod kit chiwo omendano manyasani. Na winjo kituome in bende yie ni okelo tabu. King'iyo tend William Ruto jatend piny masani. Default kuom kelo kit chiwo omendane kipimo gi chon. Koso di parni inyalo wacho ni masani ni bet ber moloyo machon cha. Kichudo ka thoth jonyuol ywa kati yudo ka samoro jok monjo be ni yude bok yude. Kati yudo ka jok mochando moko bende ya nono. King'iyo kit ka kichiwe sani daktari kipimo gi machien inyalo wacho. New funding awinjo ka sano loki new student-centered funding model. Chutho an kang'iye matut to en idea maber kabisa to implementation mare. Gimiluongo ni means testing magitimo the instruments magitiyo godo cha. Gisetemo ni gilose chien ka gini nowuok nyithindo nogomo joma nitie education sector kawan kama nogo koko nikech iyudo ka ng'ano monego bed ni yudo scholarship magine komed gi help 95% samoro idhi kodhi okete band moyudo 40 or 50%. Kaito oket ni course ma iyudo ka nyathi jachan to in a medical field. Ok makosa ni ok en makosa ni mondo buongo ni obed maber bende ok makosa ni wiye mochwali to kata ok en makosa ni bende mondo ne nyuoli e family mochando. And gima duong' gima sirkal onego bed ni timo en ni jogo mochando sirkal en ni gimi jogo thuolo mondo gin bende gidongre kaka joma wuok e families mantie godo. Koro en gima duong' ahinya ni sirkal onego bed no improve that means testing instrument obed as sharp as possible. And gik seche moko wang'eyo ni processes amore loso gi dhano to nitie kama koro gigi nyaka bed calibrated gi dhano. Gomba ka gi chief ing'eni chien kacha chief ne ndiko barua malaro wacho ni nyathi ng'ane ni wuon gi to ne japuonj to nyaka ne wuon gi tho. Sani dalano odong' marach. Manyiso ni i-calibrate e yo moro ma nyathini ok dhi chandore nekech information moro manoko bedo calculated e yo mara. Ing'eni kifeed gigi e computer to ng'ama timo gino ibet Nairobi kaendi to ng'ato to ni Samburu kocha kata ng'ato nitie Nyatike kocha chande kata ng'ato nitie Kojwach kamae to en ok ong'eyo yo moro amora minyalo dware verification team mondo mi nyithindo okete band mowinjore. Kato band no koseketgie nitie shida ma sirkal nitie kama anyalo kwayo jatend piny William Ruto mondo mi olose yo makare. Pesa monego beni wuok e aguch sirkal dhine universities gi bende samoro ok chope wang'e. Kato ok ochop e kiwango monego bed ni entie. Koro yudo ka jomorito jotend universities samoro koro jidhi mana kama. To at the end of the day jopuonjre ema hinyore. Ka wadwa timo weche mag somo e yo makare to pesa moket tenge nonego bed ni dhi e university konyo sana nyithindo mowuok e familias mochando. Pesa go nengo chopi. To wach ni ok awache kende e weche mag somo e rang'iny mar mbalariany. Awache e weche mag somo kochakore piny nyaka malo. Capitation. Ko piny kuwe capitation ok dhi in time. Korido ka gik ma nyithindo onego bed ni somo e skunde mani pinygi ok giyud thuolo mag somo gigo. Kata yudo kaka sani makoro ket ni pathways ni. Nyithindo monego bed ni samoro ka dine gin nafas ma laboratories nitie, equipment nitie gik makamago ginyalo somo gidhi e the science sector kata courses ma marketable ma wuoyo ka gigi. Samoro wathiro nyithindo mawuok e families mochando koa chon. Koro gigi nyaka losgi from the foundation. Chakre primary. Mibiro nyaka e junior school. Mibiro nyaka e senior school. To kibiro maloku to bende pesa no nego bed ni chiwe e yo makare, e yo mowinjore kendo e samo winjore. Mondo mi okony. Koro kanyo pod nitie nyao with the new funding model nitie room for improvement.